bede kako ganda. Senator, nitie joma wacho ni biro ne mano biro kaluono oduoko mbii mar ODM chien. Bentiere adiere wachni ni mbii mar ODM odok chien nikech jotelo kaka un koro oseyie ni gidhi tiyo gi sirikal. Onge mbii mar ODM odok chien kata matin. Jotelo mane obede bura gi William Ruto ne gin jo ODM te. E room kama ne wabede ne nitie mana jotelo mano yier. Giduto te, a governor, nyaka women rep, nyaka senator, gi wabunge duto te ma Homa Bay aboro. Ne gin jotelo moyier gi ODM. Onge ng'ato kuomgi mosedar mowe chama, kata speaker mar assembly ne ni kanyo. Nyaka majority leader mar assembly mar Homa Bay motelne gi ODM. Onge dok chien, mana kaka na wacho ni wane ODM, kendo ng'ato biro wacho ni wuoda Kajwang iriambo jo Homa Bay ok ni ODM te. Mana dieri, William Ruto noyudo kura moko matin, mano wacho ni nwamiye kapuoyo, to wacho ni noyudo koyieyo. So yes, nitie jok moko Homa Bay maka moro ok subscribe to ideology mar ODM, lakini ng'eny jo Homa Bay gin jo ODM kendo gin bang' Raila Amolo Odinga, kendo kan warwako William Ruto nok warwake ni wadwa dar, nok warwake ni wadwa loko chama, nok warwake ni wadwa loko din marwa pod ni kacha. Gimomiyo awacho ni pod wan kar ODM ni katibed gi dongruok to onge thuolo gimwaluongo gi dhongere ni freedom. Dongruok maonge thuolo, dongruok maonge freedom ok nyal terowa mabor. Kendo king'iyo historia ne pinje maoko in Europe, in the United States, ne nitie thuolo moro mane gin gi slavery, mane gikawo jorotenge tiuso kocha to bedo jotich misando. Slavery nogero pinje ka, lakini jogi nikech nok gin thuolo nok en gima ne nyalo dhi nyime kuom ndalo mang'eny. Wakoloni obiro Afrika ka, gidiyowa ka giwacho ni gigero Afrika, ni giyawo wang'wa, to jarateng' ne onge gi thuolo, ukoloni nokobudho. Kidhi South Africa, chenro mane gin godo mar apartheid, mani wacho ni ng'ama piene rachar nigi haki mang'eny malo ng'ama piene rateng', ne giwacho ni gigero South Africa, to jarateng' ne onge thuolo, nokobudho. Omiyo Kenya ka bende, kata kwa gombaka mar dongruok, to nyaka wang'i ni jowani thuolo, jowani gi freedom, political freedom, jowani gi religious freedom, jowani gi economic freedom, jowani gi thuolo moko mokete katiba ka, nikech katiba odefine thuolo go te. Mane gima wadwani wang'i, kik wabed gi president, maneno ni nikech onyalo biro mosing ndara, koro nyalo diyou e yore mamoko, modoko ka thuolo maru mar bedo gi chama maru. Mini kech in gi president ma control agulu mikete usuru, koro nyalo diyou ni koro kik uwuo. Koro nyalo neno ni ochiwo pesa kata ochiwo mwandu e yo moro moko riere tir, omiyo areas mamoko to komi areas mamoko. Omiyo pod wabo bedo duond oganda, ok oganda luo kende, to wabo bedo duond oganda ma Kenya, mondo wane ni kata ka en dongruok, ten dongruok mopim maber. Jaluo ne en ng'ama nigi lony e weche mag pok. Wan ka wadongo, kata ka ne wayengo, ne wang'eyo kaka ipogo agoko. Ne wang'eyo ni ng'ede moko dhi ot maduong', ng'ede moko dhi ot matin, to ot ka ot nyaka ne yudi. Mane kama wadwani wakete William Ruto, ni ot ka ot nyaka bil ng'et mar chiaye kata ring'o miluongo ni Kenya ni. Senator, thuolo